wuon ne ine familia kae to pok uchopo kuom jauso. Idwa ni mari mondo pogni mondo itimri nade e usi. Labda yudo janyiepo donge ama chandruok moro maki idwa ni mae okonyi nikech magiri koro dwa konyi. Koro iwuoyo gi familia u nikech nitiere grandmother title cha ka un pok uloso individual title deed mar kila ng'ato. Nyaka odhi oae nying kata ka wach ni en jaduong' bobi ubet piny kaka anyuola buwinjoru mondo kila ng'ato obed gi kiepe, kila ng'ato obed gi boundaries ge mondo mii mari cha. Kose mii mari cha of course kipoge to nyaka koro iyud title ni. Eke bi yud kaki uso ne ng'ami dwa uso ni. Nikech okinyal use mane momiya nyisi ni lweny nyalo wuok e kinde ka. Kendo wuok ga kabisa. Marach kabisa. Iyudo ka ng'acha samoro no se commit pesa ne. Ise commit pesa ni to jogi poko luoyo makare ba opogo lopgi ni. Koro iyudo ka samoro kiew bende chendo. Kuom jok ma wene gi logi iyudo ka kiew bende chendo. To chendo nikech ang'o samoro winjruok onge. Jogi dwani mondo ng'ata achiel dwani mondo miye bathe ousi to jomoko gi neno ni wan ok onego ous lopwa ni kata ka en lop anyuola. Koro ok odwa jomoko madak butwa kae. Koro ting' mar ng'ama dwa nyiepo ni nyaka otim search mondo ong'e ni lopni en lo makare kata en lo man gi mibadhi kata en lo mosenyiew kata gi ji mokalo 2, 3 ma bende timre. Aya, koro wadoke process mar nyiewo cha. Iwacho ni mokwongo nyaka itim search. Search ne wacho ni duong' kabisa mondo ing'e ni to lo ni en gima kare. Ka waseya kanyo okenge chopo nade nyaka koro gik ni antiere gi title deed an gi oboke na mar lo. Koro ikwongi kiseyango kama idwa nyiewe lo bitudri gi jolony boteri bineno kama lo nitiere titimo search. Kisetimo search bing'eyo ni gini ni kare to koro dong' kata ka itudri gi kampuni kata ka itudri gi jalony mag weche mag lo ema manyo ni lobni to kisetudri kode to ginyisi kaka koro ichudo. Di mang'eny jomoko chako gi atamalo 10, jomoko dwa ni chul nus mar pesa eka mondo lo chak bet mari. Koro ka lo ichako gi atamalo 10, awach ni lobni ne en 370, atamalo ne 10 en 37. Koro jomoko keto ni kisechulo 37 ni to oyieni inyalo keto fence manyiso ni ka en ang'o en lopi. To mano mana kise sign ogirimiti agreement between in minyiewo lo kata gi kampuni kata gi ng'ama nyiewo kata gi ng'ama uso ni. Koro in sign agreement kisechule atamalo gi magidwaro cha to kise sign agreement to koro oyieni lopi ni inyalo fence, inyalo pidho yien, inyalo olo ka en lo midwa gede inya chako olo materials gi tichulo mos. Koro kisetieko chudo gi magidwaro cha to koro itimo ni transfer nikech seche go dongi ng'e ni title deed onge nyingi. Samoro en nying kampuni ama en jok ma dwa uso ni ka koro gitimo ni processing mar golo title e nying gi gikele nyingi. Koro kosemi title ni to koro dongo yieni koro chaka dongo lopino ama kirito ni obro konyi nyime tikete aketa kanyo la samoro ipidho yien ting'e ni yien konyoga kinyiewo lo tipidho bao to ng'ato dwa lokre ni elo. Ing'e ni goni kwan mar bao mopidh kanyo mondo chuli. Emomiyo mane gima ji ringo ga dhe timo. Okugo pidho yien kanyo. Ipidho yien to yien ka yien obro chuli. Ko in case no dwa lokre ni elo to yien ka yien mipidho kanyo nyako chuli. Ang'e ni nitiere pogruok e kinde ma ng'ato dwaro nyiewo lo e bombe kaka Nairobi